Ng'at achiel onegi kod jomaundu e gweng' ma Yatia, Baringo North, ondamo machuok kowuok kamane oike ji ariyo mane jokuo jamni onego juma achiel mokalo. Kanda gor chelimo ne ochiel gi magine kinde mane ene puothe ka jokuo jamni ne oyombo kod malayo jamni 50. Kalure kod monjo no jodak makono koro odak kod luoro ka gikoni jomaundu go chalni rito monjo joma biro dhi mondo okaw ringre chelimo. Jaod bura mar Baringo North Joseph Makilapo kod nyawadgi Matukana South Ariko John seyo piny owacho kuom rem tieko monj kod kuo jamni kara bang' jatend piny William Ruto ne ogolo chik mar rakruok kod jomaundu go. Jabich osenegi e jumbe ariyo nyandwat mar kaunti ma Baringo kaluoro koro omiyo jopiny dar ka gimanyo kuonde ma arita berie. Minister of Interior na maskari wetu hapa hata mafuta peke yake ni shida, hata kusafisha gari, hata allowance, motivation allowance. You pay askari here in Baringo the same allowance as askari in Nairobi. What is the madness? Hii madness hii wasimu ni kani tena? Sasa tunaweka hao wawili, moja nawekwa so that we are busy coming to bury people. It must stop. It must stop by fire, by group, by anything. It must stop. Kama kuna watu wazimu katika Kenya hii, ni watu wanaitwa human rights. Kwani watu wakiwao mara mbili safari hii hapa, wapi nyinyi mmeona kwa hii mkutano human rights? Hii human rights iko